mar to mar Raila Amolo Odinga kata nindo mar Raila Amolo Odinga nowuok e pinyno mar India. Magi tipo mineno achiel kachiel mag piny India motelo. Kama kaka weche ne chalo. Parni ringre Raila Amolo Odinga nitiere mano en ringre mar Raila Amolo Odinga nyakwara mogik. Kendo winjane gima ne jalony no wacho. Criteria we continued CPR in spite of our very sincere, very continued CPR and other measures. We couldn't make him survived. So we are very sorry to inform that he is no more with us, and our very sincere condolence and prayers for his family and for the Kenyan people. Yakuramogi mineno no en achiel kuom jolony weche mag thieth mane ogolo lendo marne Raila Amolo Odinga chunye ose chot kendo odhi yweyo mayom gi jachwech kinde mane oring kode hospital ban kinde magokinyi ma kawuono mane bende wach chopo Yakuramogi. Mineno no en tipo ma nyiso kanyendo ringre Raila Amolo Odinga ka koro nose ume bang chunye wuok e piny ni Yakuramogi kendo koro noyweyo mayom e piny India kama nchano dhie. Gima notimore mana okinyi ma kawuono apoya nono. Gin tipo mineno achiel kachiel wang' jowi mari mar Ramogi TV kendo gin tipo mane omaki e piny India motelo odiochieng' ma kawuono Yakuramogi. E thuolo ni en sa 11 gi dakika 44 kama Yakuramogi biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV weche mag twak ka bende wachiwo ote magwa makuyo ne wede anyuola kod osiepe familia mar Raila Amolo Odinga, johera mage Kenya ka kata oko mar piny Kenya, oganda Yakuramogi Jwang ka achiel kod ji duto te manotudore godo yo achiel kata machielo manochiwo negi yote lwase mar siasa, manochiwo negi yote lwase mag ohala kata lwase mamoko bende kuyo makende ahinya ka wan kod yawuot luo ka ariyo, wan kod Dr. Mark Matunga ka achiel kod wan kod Zaki Masiro ma bende NCPA kendo jalony weche mag uchumi weche mag omenda. Yakuramogi wago mbaka kendo wang'iyo ni to wach moro osewachore nikech wang'iyo ka Raila gi weche mag yuto mar oganda, yuto mar gwenge makaluo, yuto mar piny Kenya, ahinya to gwenge makaluo. Ne wayware matin mondo wawe weche mag devolution kata telo mag loch gwenge matin nikech wadhi wuoyo ahinya kaka gin bende ginyalo kelo ber nikech ma achiel kuom mise maduong' ahinya mar Raila nokelo mar neno ni dongruok ochopo machiegni ne jopiny, to dongruok ni e yuto kata uchumi mar piny. Adwani mondo Dr. Mark Matungo make mana gi kacha Yakuramogi sama waneno moko kuom tipo manowuok kata mano mak motelo India ka jalo ma en jalony weche mag thieth piny India kuro ma bende ne ng'iyo Raila Amolo Odinga kinde mano rwake od thieth kata mano tere od thieth kinde no, to noduogo golo milome manyiso ni chunye osewewa kendo koro en kuyo gi ote mag kuyo ne anyuola kachiel kod wede gi familia mar Raila Amolo Odinga. Ano ka Victor Odhiambo bende wuod Dandora ng'isa ni chwal ne ote mage Victor Chido ng'isa na chwal ne ote mage makuyo kod dalit ne familia mar Raila Amolo Odinga gi oganda joluo duto te mani Dandora kachiel kod manie Kenya mangima kaluwore kod nindo mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kendo Prime Minister mar ariyo mar piny Kenya. Dr. Mark Matunga, penjo momiyo nonyuolo wach ma ichopo kuom ranyisi mag joma timo ohala ne diponi en nyao koso nyota mar ohala ma jaluo ongego? Na nyao emomiyo neno ka chako kwano ni ji machalo kaka George tipo no lich tipo no lich ahinya mawuok India no. Yes. En mana nyao emomiyo neno ka ne achako kwano ni jok ma timo ohala kata mana e Nairobi ka. Nitiere ji kaka Bath Ragalo gini, nitiere FCPA brokano ni yewuoto mang'eny ma nigi businesses mag audit firms ma bende dhi mana maber kata lawyers ma bende nigi mana firms gi ma dhi mana maber. Nyao mosebede kwa dhi dala kucho en ni wan gi nam mane pok ma Nyasaye omiyowa, wan gi nam maduong' to gi kuonde moko bende wan gi lo manyalo chiego mwandu mathoth. Anapani gi mosebet ka felo ahinya en leaders ma osika ni
gidhi konyo Raila malo. And I'll give you a very specific example. Ni mondo mi wabed gi nyak mar nam